e paw ndeke ma Kabunde manitiere kaunti ma Homa Bay. Koloso kinde mano yango chakruok mar wuoth mar ndege no e alap ma Wilson Airport Nairobi, Murkomen owacho ni piny owacho ok bi jugo kambi mar Renegade omenda ma ijugo ndeke ka piyo nyaka gichak loso ohala. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ochiwo nyiso ni piny owacho nitiere gi chenro makare mar yaro paw ndege ma Kabunde mondo mi olomb wang' kembe mag ndeke mamoko mondo mi gichak timo wuodhe kadhi e kaunti ma Homa Bay. Omedo ni chenro mag wuodhe kaunti ma Homa Bay biro medo kwan jolimbe matimo limbe margi e kaunti no ka piny owacho mare biro keto kenge duto mag neno ni wuodhe bedo mayot. Particularly when we launched the route to Kakamega, is that we will extend the same waivers to flights going to Kabunde. That means that landing charges and other auxiliary charges will be waived for now until such time that we will ensure that this route has proper business, that we can be able to sit down. This applies to all the flights, starting with the Renegade Air and all other airlines that are going to take advantage of this opportunity to fly to Homa Bay. Sani di Homa Bay di bedo mayot moloyo kaka nyocha en chien kacha. Ago erokamano ne Ministry ma Transport, ago erokamano ne Kenya Airports Authority, ago erokamano ne Renegade Air moyie mondo bi mondo walando Homa Bay. Jomoko penjo ni to ndege konyo wagang'o nikech ndege be kelo chiemo e mesa. Jomoko nyalo penjo ni to an be ok aidh ndege. Sama ndege olwar Homa Bay, kako dhi lwar sani ni, nitie jomo idho ndege ni ma sani dhi kao boda boda, dhi kao taxi, dhi kao means ka gidhi. To be kiseidho ndege milor, ok idhi adhiya. Samoro inyawacho ni wadhi amadh chae e hotel moro ka idhi chiemo, pesa dong Homa Bay. Inyawacho ni we anindi kinyamond gi ndege, hotel biashara dhi maber Homa Bay. Sama biro Homa Bay yot, welo tourists joma nyalo biro mabiro neno gik mabeyo mani Homa Bay gibro biro e yo mayot ka ndege ntie. Mano bro kelo hala ne jowa. Flights wabro time nyadi dek e juma, wabro time chieng' wuok tich, chieng' Fridays gi chieng' Sundays. Wabro ga operate from Wilson Airport. Ndege bro wuok Wilson chieng' Monday gokinyi saa achiel to ochopo Homa Bay saa achiel gi dakika 40, Homa Bay saa 2 gi dakika 5, ochopo Nairobi saa 3. Kaso on Fridays gi Sunday ndege bro ga wuok saa 7 gi nus, ochopo Homa Bay saa 8 gi dakika 15, wuok saa 8 gi dakika 40, ochopo ka saa 9 gi nus. Wadhi nyime nyako Ramogi geno ni koro yore mag wuoth biro bedo mayot ka wuok Nairobi kadhi gwenge mag Homa Bay kaachiel kod gwenge mabendo kiewo gi Homa Bay mano oting'o Kisii gi gwenge ma Migori kod gwenge mamoko. Kweth mar Operation Linda Ugatuzi koro bwogo dhi e doho mar kwedo dwaro mar piny owacho mar chako chenro machielo mar ndiko oganda jo Kenya kokalo e lony mar mbui manyasani ma ne otimi kinde mokalo. Riwruogno lero ni okang'no onge kod pogruok kod mane ochak machielo gi piny owacho mar Jubilee mar Huduma Namba ma bende ne omwonyo omenda modhuro mag jopiny. Kokalo kuom jatend kwethno Ngire Fred Ogola ne gisayo piny owacho mar Kenya Kwanza ma otele gi jatend piny William Ruto ma giwacho ni geto tiyo marach gomenda e seche ma uchumi mar Kenya to medo mana bedo marach. Wi mano bende koni piny owacho mondo mi othegre gi okang' makamano ma bende gi bwogo mar bago ng'anyo mar tipo e pacho ka. Ang'o momiyo watim kamano? Koro ikwalo wa odiechieng' kalam kwa neno. Jo Kenya pesi ukwalo sani. Wadhi court tarikari tich ariyo mondo wanyis court, high court mondo tam sirikal kikaw pesu. Mar ariyo watero petition in parliament mondo wanyis bunge nowalo mane wayierogi gitamre wach ma kwalo pesu odiechieng' kalamni. If they are going to put away the Huduma Number thing and come up with the UPI, it means Kenyans will not have just lost 11.2 billion. You add the 11.2 billion to what was used by Uhuru Kenyatta, it comes to around 17 billion shillings. Lakini maneno ya kuintroduce another system that is going to cost taxpayers money, ndiye natuletea shida. Jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo siem ne apisas mag arita kwe kod ruodhi mag gwenge mondo mi bed mabor kod mibadhi
makoro iwacho ni osebedo ka thiro kedo kod ohala mar kong' machiko kod puodho. Gachagua wacho ni piny owacho pod oketo maino e kedo kod math mar kuong' miuso tok chik kod tiyo gi yedhe mamero oganda. Nowuoyo e kinde romo mar kedo kod kuong' ma iuso tok chik e kaunti ma Tharaka. Romo bende noyware gi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki, kama giwacho ni gibiro chiwo lesen manyien ne jous kuong' kaka yo mar kedo gi jogo mauso kuong' tok chik kendo chiwo arita ne jouso ma oluwore kod chike ma pacho ka. For a long time, we have tried in the past to deal with the cartels in this sector. They resist because they bribe government officials, and sometimes even government officials have been part of the businesses. They bribe leaders, including political leaders. They fund political campaigns, and because of that, they have got away with this matter for a long time. I am afraid to say, this time round, there is no escape route. These assistant chiefs and chiefs, there is nowhere that these things are brewed that they don't know. All this bangi that is sold, the station commanders know. In many instances, 90%, they are the ones who offer them protection and safe passage. That is the truth. Station commanders who are here, who are chief inspectors, I'm looking at you straight in the eye. Straight. You must make a decision today. As you live here, you must live here having made a decision on what you want. Wadhi nyime jaod bura ma Mavoko Patrick Makawo wacho ni paro mar chik mar omenda ma higa 2023 mageto medo osuru e pacho ka biro kelo ywaruok e kind duol machoko osuru e pacho ka KRA gi johala ma Thurka, gino ma wacho ni kidek kelo ng'ikruok e chenro mag ohala pacho ka. Makawo ma en jalony e weche mag omenda osebedo ka chiwo puonj e wi paro mar chikno ne oganda jo Kenya ka koro singo rem siro chikno lwedo e od bura e kinde ma jo od bura biro bedo kod thuolo mar goyo ombulu e wi parono. Makawo bende wacho ni meto mar osuru mar VAT kod mano ma imedo osuru e wi omenda mag okumba ok en gino makare kendo ok owinjore. Jaod burano owacho ni uchumi mar piny Kenya ok nyal ber kuom meto mar osuru. Jatelo no wuoyo ABC Bomani, kaunti ma Machakos. Kwa hivyo tunaambia rais, tafadhali uko na ideas ambazo unataka kuleta ama kuokota pesa through taxes. But the principle of economics says you cannot improve the lives of citizens of a country by overtaxing them. Tunasema hizi taxes ni mingi, tafadhali simamisha kwanza, uchumi ni mbaya, hata nimeona mvua imeenda, mahindi kwa mashamba imekauka. Sasa ukianza tena kutuambia tutoe hii pesa, tutatoa wapi? Number 2, the 3% levy. Sasa wewe hauelewi, unafikiria 3% ni ya ule mtu anafanya kazi, ati ni ya mwalimu, ni ya daktari. But hii finance bill inasema wewe kama umeuza ng'ombe yako 20,000, hiyo 20,000 KRA itakuwa inachukua 3%, ati kuwekea kando ndio usave upate nyumba, affordable housing. But we are saying nyumba ni ya mwenyewe. Nikitaka nyumba nitasema nijengewe. But I already have a house. Why do you tax me? It's supposed to be voluntary. Mukisia tunaongea maneno ya finance bill, hatuitaki. Tafadhali muelewe. Sisi hatupingi serikali, tunawaambia you are too ambitious at the wrong time. Duol makedo gi mibadhi EACC wacho ni atamalo 80 mag ripode mag mibadhi gin mamulo apisas machiwo rak kata tenda. Ka oloso romo mar jokanyo e sekta mar chiwo rak, jalub jata tije ka EACC Abdul Mohamud okwedo paro mar timo lokruok ne pend chik matayo kaka owinjore kawo okang' mar chik ne jogo ma oyud kod mibadhi e pacho ka. I think within probably 2 weeks or 3 weeks we shall have the first file ready, and but we don't want to go into the details of who is involved and what is involved,
And we are basically looking at detailed investigations when it comes to CI, both in the previous administration and in the current administration. Saying says prevention is better than cure. Therefore, once we've understood what do investigators look for in this when they come to investigate procurement-related issues, then we're able to be more aligned, more engaged, but more importantly, be sensitive to those pitfalls that can befall our members during that process. Essentially, it's also part and parcel of saying, how can we ensure that the people that are involved in any part of that process, we call it supply chain for a reason. It's not just procurement. Supply chain is a holistic view about where the process starts, end-to-end view of supply chain, so that accountability is put at the right places in the supply chain, not just at procurement people. Wadhi nyime koro wadonje weche mag tuke. Benson Omala matugo ne klab mar Gor Mahia en achiel kuom jotugo mowuok e pacho ka okinyi mane piny oruo kawuono kadhi e piny mar Mauritius kama tim mar Harambee Stars yuore tuke mag pinje ang'wen. Kocha mar Harambee Stars Injin Firat olero ni ma biro bedo thuolo maber ne jotugo matugo e lig ma pacho ka mar nyisore motelo ni yiero jotugo mabiro tugo tuke madongo. Firat okwayo jotugo 24 mabiro tugo gi tim mar Pakistan chieng' tich adek kapok girakore gi tim mar Mauritius chieng' Jumapil. 5 players from the starting 11 miss, plus Kenneth Muguna, plus Alfred Scriven. So therefore we have a lot of players who will be not with us. This is of course a deep impact on the team, but on the other side, like I always said, I'm trying always to see everything positive, and this means that we will go on and try new players, and they have to take their chances. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV mano kwende ka wadhi nyime to wang'eni motendo kod wach mar tuke mamoko. Club mar Shabana FC owito thuolo mar duogo e thuolo mokwongo e tugo mar timbe e liga ma piny ma iluongo ni National Super League bang' wuok amodhi 0-0 gi tim mar Gusii e alap ma Gusii Stadium. Shabana noyudo thuolo mar yudo gol e dakika mar 32 kokalo e opich achoma. Kata kamano jatugo Peter Ogechi nogoyo opira oko. Point achiel ne Shabana mong'ere kaka Torebode Boys chwalogi point margi nyaka 61 points maromre gi club mar Murang'a Seals momako thuolo mokwongo nikech gonde mathoth. Kocha mar Shabana Samokoth olero ni kata odoko ni gilaro points gin kod geno ni club no biro dhi ngas kendo donjo e lig maduong' pacho ka KPL. Riwruok kod kendo koromo saa achiel gi saa 3 sama biro kelo ni weche manyien kokalo e Ramogi TV, weche manyien mag rameny piny kachiel kod oimore. Kemidi keto ka to imedo yudo mathoth ahinya gi ng'eyo kuom gik motimore e pacho ka kod pinje malibamba bende. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Orite masani waromi thuolo machielo.